Mago hala tenbua ma Kisumu ndiko ni bad migao mar ohala mondo mi ong'ado ko lesen mag magawa gi kuonde mielo disco pagachiel. Bwana makoro giwacho ni rocha luora kod koko. Gidwaro ni wego hala go tam chutho timo hala. Kendo magi lesen ni mar gidagi winjo wach kendo duoko chien koko anyato kuonde ma ji odakie. Ratije mag boma ma Kisumu Abalawanga wacho ni chutho to nyaka magawa go kod kuonde disco ne giweyo goyo thum matek otieno ni mar gimono jinindo. Abalawanga wacho ni kuonde dak kaka milimani ma oting'o skunde kod kata osiptende oselok disco kendo gotieno onge nindo. In the next 7 days, call these people, counter check their licenses, gikmagitimo, monitor gi, mondo gibed revoked. One shida ma wang'e mana koko. Ng'amuketo sound, kuki invest sound pro wano kod giwach. Entertain customer ini ei bar, ei disco kun. We kelo koko ni GA estate. No, not everybody is happy with what you're doing. They are interfering with people's space. But kowe kuond moko gi, CBD kaine giba, kita soundproof wano kwa tamre. Estate onge goyo koko. Estate kidwaro to run food court. Gikama jichieme gikama kweta ki unyauzo da. Kiko thum to mano koro wachni.